Geno mara nyakora mogi ni otieno mari teri makara rwakini machiegni mar yudo weche manyien mago imore bang' ne yudo weche manyien mag ratil kachiel kod twak wachako korwami ma osetimore chakre ne piny ru nyaka kawuono nyakora mogi gie sani waketo gie yor adimba weche mathoth nitiere ka mag oting'o kweth mag jopiny mane giowang' ma okawo oko ngima jal moro michich goro ni nyocha notimo tim manjao gi rawera moro manyako ma grade mar 8 ma bang'e to chwe okawo ngimane oko. En bende kawuono jopiny norakore kode ma bang'e to chudhe. Gin weche ma wantiere godo. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen bende loso ewi duol manyogol kod jatend jolweny ma pacho kaka achiel kod jatend obila mang'weyo maling'ling ma nyiso jo Kenya ne koko onge gima nyalo kelo kendo onge tiende dhiro mondo jatend piny William Ruto owuoge telo kata owuoge kom ka okolo chenro ma oketi kod pen chike mag piny Kenya. Gin weche manitiere nyakora mogi wamenyo ni okapu jatend piny William Ruto e kinde mochano timo limbe mare e gwenge mag alwora mar God Kenya ma limbe mochako chieng' tarik 1 dwe manyien mano chieng' tich ariyo. Magi to kod mamoko mathoth nyakora mogi rwakini machiegni mokwongo ayud thund weche. Jopiny mokawe e lwet sirikal nikech koro nok nyale nikech ng'eny mar jopiny nindo nokalo koro nyathi ng'at achiel ne nyathi mar jopiny. Jopiny okawo chik e lwetgi kendo nego achich ma itudo gi bembo kod nek mar nyako ma grade mar 8 Suna West Migori. If you ask me, I will tell you, I'm the right one. Mane nogai mar do David Maraga koro wacho ni lek mar tayo Kenya en mare owuon ma ok ni sirikal emadhire. Tuendelee kufunga, tuendelee kuangalia wale ambao kwamba hawajiwezi. Wanasiasa mkija mulileta ahadi kwamba mtaleta kazi. Hizi kazi ziko wapi? Tunataka hizi kazi muwape hawa vijana. Oganda jodini Islamu tieko ndalo 30 mag tweyo gi nyasi makende mar Eid ul Fitr. Belinda Phillips en jaloko mara otieno ma kawuono. Tudri kode namba 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Eid Mubarak ne oganda jo Islam ma otieko tuyo margi mar ndalo 30 mar Ramadan. Machiegni achich majigni 25 ma itudo kod nek mar japuonjre manyako ma grade mar 8 e sikul ma Magoto mayudore e sub county ma Suna West e county ma Migori otieno mar tarik 25 mar dweni. Ne onegi kod jopiny e kinde ma jodak e gweng' ma Magoto dwaro mondo ogete sendo bila e gweng'go mondo ji weche magarita. Jopiny mane ni kod mau mager ne ohewo bila gi teko kendo nego achijno ma itudo kod nek mar japuonjre no manyako. Jojuma chako na weche manyien mago imore gi ripodno. Toma japuonje manyako ma grade 8 e skul no mar Magoto Junior Secondary mar sub-county ma Suna West mane otim rutino ma tarik 25 ma dweni mane obambi kendo ne onegi osebedo ka okeluro kaachiel kod ichwang' ka kuom jodak ma Magoto. E kinde ma obila mag okwach kich osebedo ka koro tim nonro, jodak ma Magoto mosebedo kod ichwang' bende yande osebedo ka tema pedha ne achich ma itudo kod nekno. Midhiambo mar tarik 29 ma dweni e kinde mano obila ne omako achijni ma jegni 25 ma iteno kod nek ma japuonjeni kendo ne odhi kode nyaka dalagi ma tim nonro ema jopiny mantie kod ichwang' ne yudo achijni kuom obila kendo ne onegi. Jopiny mokawe e lwet sirikal nikech koro nok nyale nikech ng'eny mar jopiny noingo polise onge gima ne ginyalo timo ng'eny mar ji kaluwore gi ich wang' kod malit ma ne otimone achiel kuomwa. Nindo nokalo koro nyathi ng'at achiel ne nyathi mar jopiny. Kech gima ne otimore en gima koro otimore monuore ma ok wanyal yie gima kamano mondo otimre kendo. Miadwa kwayo jotend nanga ni ka uyie tiye uru kod jopiny machiegni mondo jopiny ka nitiere gima otimore kuom gima rach to giyud ratiro. Achijni ne obila omako ikinwa bende ne itimone nonro ka otonde kod kuo madhiang' e gwego mag Sagero e sub-county ma Suna West. Anodhi okwale loka yo Sagero kucho anaringo ma gike ma yudo kano tuwe. Sama no tuwe no wacho ni en owadwa. Yes en owadwa ndiyo kana gik tayudo ni en.
mano luonga mwa wuoyo koda temo interrogate but result no kanyal yudo gi seche nikech ne wan go officers mamoko. Kamagi katimore kata bed ni en nyathini to kik iyie mondo ikan nyathi mondo tim timbe maricho kendo timo gik moko to nuoyo to ikano nyathi machalo kama. MCA mewa Sweta 2 Erickson Omondi manoriko nitiere kod obila mane tim nonro wach ni jopiny ne oingo obila kod teko kendo ne onega chijni. Kanyo gi DCI kwa biro mondo onyiswa kaka notimo gino. However, kwa chope sin wayudo wananchi kabende obiro kanyo modhuro. Samane ose confirm mano kowuok oko mondo dhi okon police kuonde mano kete gik mano tiyogo to jo unfortunately jo piny overpower the police kendo gi decide magi nege. Kata bed ni achiji to koro jopiny ne okawo chunye jodak Magot dwaro mondo koro obila odhi nyime kod tim nonro mar yango pondi nitiere achije mamoko ma itudo kod nek mar japuonje no. Hello, ada kwaya DCI, let him go on with the investigation mondo kelnwa more thumbprint mondo wang'e ni to joga mage mane gitiyogo mopogore gi en. Jodak Magot okawo tele kod MC mar Erickson Omondi komachielo yuago medruok mag rochruok mag arita kwe kabende koro gidwaro mondo koro piny owacho gete sindo bila e gwego mag Magoto. Wan kaka jo Wasweta 2 okwasebedo gi more especially village ma Magoto manek mar adek mosetimore. Adwa kwayo the national police mondo gikelwa police post in Magoto mondo otiek insecurity mosebedo Magoto. Arita kwe wakwayo mondo bed mamalo moso police station wadwaro Magoto ka nikech police post kwa ido Magoto ka to wabiro bedo gi arita kwe moromo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen koro dok ne jatend jolweny jamadar Charles Kahariri kod jatend apisas mang'weyo maling'ling e pacho ka Nurin Haji kuom nyocha seyo jogo masundo wach mar dwaro mondo gol jatend piny William Ruto e kom. Murkomen wacho ni jotelogo nyocha ne oloso kaluwore kod ng'eyo kod lony magengo e weche mag arita kod kwe mar piny kendo nigi temo chiwo paro maliw ne jo Kenya mondo odew piny Kenya kendo kik giwe piny dhi kamarach. If we are going to become a country that has order, my friend, forget about this thing you are answering the Chief of Defense Forces and the NIS Director. Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace. We could as well easily be in the same situation with our neighbors. We are not too special. We could be sitting in a refugee camp in another country. We have to warn ourselves as a nation that we must do our things in order. Tukifanya elections, kuna njia ya kwenda kutoa watu kwa viti. Mtu akikosea, kuna njia ya impeachment. Mtu akifanya hii, kuna mahali pa kushikwa na kufungwa. Jatend piny William Ruto igeno ni dhi chopo e limbe mare masawa mar piny Kenya kama obiro dhi sidhe chenro mag dongruok kendo chako yango gedo mag dongruoge mamoko bende. Ruto biro chako limbe mare tarik 1 mar dwe mar Ang'wen bang' kawo thuolo malach mar timo limbe mare e alwora mar Mount Kenya. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Bang' limbe mare dwe mar 8 higa mokalo, jatend piny William Ruto chano timo limbe mare machielo masawa mar Kenya chakre tarik 1 dwe mar Ang'wen mar higani. Limbe madhi kawo ndalo 5. And we are going to deal decisively. Limbe mare Mount Kenya, jatend piny geno ni biro dhi sidho dongruok e counties 9 e kaka Laikipia, Nyeri, Meru. Ruto bende biro dolo wuoth e kod okapu dongruok e kendo chopo Kirinyaga, Nyandarua, Murang'a, Embu, Tharaka Nithi, kanyakla kod Kiambu. Moko kuom dongruok mar Ruto dhi menyo e limbeno ma Mount Kenya oting'o yore ute ma nengogi ogonyore, chirni, keyo stima, weche mag pi to kod mag pur e kind mamoko. E limbeno Ruto biro chiwo title mag lope e kar chung' od bura ma Kieni e kaunti ma Nyeri to kod Tigania e kaunti ma Meru.
Bang' mano, Ruto biro rango gedo mar chirni manyasani, mabende idendo ni County Aggregation Industrial Parks e kaunti ma Laikipia, e Githunguri e kaunti ma Kiambu, kapok ochope kanyono moyiedhi mar uchumi e gwenge mag Maragwa e kaunti ma Murang'a. Sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti obiro kanyakla mar gero chirni manyasani e kaunti 47 ka kaunti dhi muonyo shillings milion 500, kama kaunti ka kaunti biro mana solo shillings milion 250 mar manyo kama igede to kod gedo mamoko kanyakla kod mago mag keto mwandu monywando kuonde mag medo ndhadho e keyo mag pur. Sirikal bende biro chopo e yore mag uchumi moyedhi rang'iny mamalo moting'o yedhe sirikal e gero ute mag uchumi. Ruto bende biro goyo kogno e gedo mag kuonde mag keyo pi kod odundu mag lulo gik mochido e gwenge mag Gembe e kaunti ma Meru, Maragwa e kaunti ma Murang'a to kod Mbeere North e kaunti ma Embu. Jatend piny biro limo kar pith mar jamni e gwenge mag Tigania West to kod South Imenti. E kaka yor lombo masawa, Ruto biro limo kar thieth ma JM Kariuki e gwenge mag Olkalau e kaunti ma Nyandarua, ka sirikal mamalo to kod mano mar kaunti tiyo kanyakla mar tieko gedono. Ruto bende biro chopo e kolej ma Kangeme kaunti ma Murang'a e kendo chopo chako gedo mar ute mag obila ma Igamba Ng'ombe e kaunti ma Tharaka Nithi. Ruto biro chiwo gwenge mag Mbeere South e kendo chopo Kiambu e kendo limo chenro mag pi. Jatelono e kendo biro rango loso apaya Mau ma oket ne Kenya shillings bilion 5, apaya mabiro muoma Badea e kod God Mount Kenya koluwo Kiambu, Nyandarua kod Nyeri County. Ruto biro chako gedo mag ute kaunti ma Laikipia, ahinya to Mayo East, Olkalau, Kinangop e kaunti ma Nyeri, Kandara, Murang'a, Chuka e Gama Ng'ombe e kaunti ma Tharaka Nithi to kod boma maduong' ma Nyeri. Mondo duog chuny mine ma joala, Ruto biro limo chirni mag uso cham e kuonde kaka Kieni e kaunti ma Nyeri, Laikipia East e Gembe South to kod Tigania e kaunti ma Meru. Ruto bende biro dhi chopo Kirinyaga Central, Kinangop, Nyandarua, kanyakla kod Chuka ei Tharaka Nithi. Chirnigo uting'o Runyenjes, Manyata e Embu County, Odhaya e kaunti ma Meru, kanyakla kod Githunguri e kaunti ma Kiambu. To kogik e keyo sitima, Ruto biro luorore Laikipia, Kieni e kaunti ma Nyeri, South Imenti ma Meru. Ruto bende geto chopo Kirinyaga Central, Olkalau ma Nyandarua to kod Manyata ma Embu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Limbe Ruto opong' kod weche nyako Ramogi bro neno kaka obro wuotho kochako tarik 1 ma dwe manyien. Maneno gai mar doho ma pacho ka David Maraga wuok oko mar chiwo lere wi okang' mane okawo mar lando ni obiro bedo e debe e yiero mabiro, ka wacho ni ok dhire gi sirikal mondo chung'. Maraga moloso ka entiere kanisa mar Kisii Town Parish kawuono tok misa owacho ni pod ochoko pacho piny kod jolony mamoko kotenore kod dwaro mare mar laro komtend piny e yiero mabiro. Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Tok alame kanisa mar Kisii Town Parish Catholic Church, ogai machon mar doho David Maraga olero ni en gi geno gi aput mar manyo commissioners mag IEBC kod jakom mar duolno. We are praying that they selected fit people, honest people to deliver a free and fair election. Kaluwore gi twak mare juma mokalo, Maraga olero ni pod ochoko pach jopiny kod jolony kotenore gi dwaro mare mar laro komtend piny Kenya yiero mabiro. We are talking with people. It is at the end of the day, you know, the choice is the people's choice. Maraga bende udhi nyime mar wacho ni en men gi chia mar telo ka onyiso luor makende ne jomoko mabende biro manyo lemo no ka owacho ni en ema oromo gi sani. If you asked me, I would tell you, I mean, I'm the right one. The other one would also say it's the right one. At the end of the day, it is the people who will decide. Chung mar Maraga osemiyo oganda moko wacho ni idhire mana gi sirkal mondo mi ochung' e laro komten piny Kenya mabiro. Just relax, wait. I mean, in due course, you will make up your mind yourself whether or not I'm a state project. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.
Jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo dok ne chenro mag piny owacho higni 2 nyaka ne sirikand Kenya Kwanza kaw loch. Owalo wacho ni okumba mar thieth mar SHA biro konyo jopiny duto mar yudo thieth ka omedo ni midhiero ma okwako okumbano gin mana chiedh nade manyalo mana bedo kamoro amora. Adwa hakikisha jo Kenya duto te ni wadhi maber kaluwore gi mpango mar dongruok kaka ne wachano. Kendo wase rango maber mwang'eyo ni to higni 2 modong' mbele kae gin mpango mage monego watim. Ne wan gi NHIF, sani koro wan gi gimiluongo ni SHA. SHA sani ni jok mose register SHA gin ji milion karibu 19. Kendo ji osechako yudo thieth. En mani gima nyien, system mara manyien kichake nyaka obedi gi gik moko miluongo ni teething problems at infancy stage, associated with infancy stage. Tabu moko mathindo mag system, samoro yudo ni system ok ti, samoro yudo ni pesa olewo. To bagi eki gik ma wasuluhisha. Piny owacho goyo chapa komiti moting'o ji 13 mondo non gope mag NHIF. Mana ndalo matin kende bang' jatend piny yiero jatend migawo mar thieth manyien Aden Bare Duale. Ma kata kamano biro mana dwe achiel kende bang' jatend piny yango ni gibiro chako chulo gope mag NHIF mani piny ne siling milion 10. Motelo ne ma bende ne oseyier komiti ma kata obedo ni ripot gi ne ok oketi atim kata ne ok oket ayanga. Ne oyango ni gope mag NHIF ne nyalo romo bilion 30 kaka ripota marwa mar weche thieth Judith Omondi lero. Aden Duale odiochieng' ma kawuono singo kedo kod jogo moyango kaka cartels ma okoni ne oduono okumba mar thieth mar NHIF. Lokruok manyien gi chike manyien. E thuolo mar higni 3 jotelo 3 e migawoni mar thieth duto mabiro gi singo maggi. Motelo ne telo mar Kenya Kwanza, jatend piny William Ruto ne olieko ni nitie achudhe ma jomibadhi mane odendo kaka cartels mane yako okuma mar thieth mar NHIF. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Kamoro jatelo ni poko yudo jotelo mag migawo mar thieth matieko kora ma okoni ne oyudo kado duto mag NHIF. Pokoro mojuma nyaka ne Aden Bare Duale yanga kaka jatelo manyien mar migawo ni. Kata kamano piny owacho sego chapa nyinge mag ji mag jokanyo mar komiti mabiro nono gope mag NHIF. Jakom mar komiti ni en James Masiroje ka jalup neto en Ann Wamae. It will be the end of corruption. I will face cartels. I have full mandate from the president as a national priority, not personal interest. So those who have personal interest, I think they better come to their senses, and before Tuesday, they make a decision, either to work for the national interest of the country or to work for personal interest. If you are working for personal interest, then you have no space in Afya House. Komiti ni omiting marango gope mag NHIF chakre dwe mar 7 higa mar 2022 nyaka dwe mar 9 higa 2024. Bende owinjo gi yang ka bende gope gi gin adieri kaachiel gi keto tenge ma ok gin adieri. Ibiro chwalo paro ne migawo mar thieth e wilaya ma ibiro tigo e chulo gopego. Motelo ne komiti ma ochuog sani higa ma okalo bende ne ochuog komiti machielo mane otelie kod manen jagoro ma ongirore migawo mar thieth Harry Kimtai mane ogolo ripot mare kata bed ni ne ok okete ayanga. Komiti ni e ripodgi ne oyango ni gope mag NHIF romo bilion 30. Chak higa ni nyaka dwe makoro rumo ni ute thieth mag ji giwegi ne ong'anyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Ng'anyo mane omiyo jatend piny William Ruto go bade piny kendo lando ni chudo ne dhi nyime ka mokwongo ne gin mag osiptende mabandho matin ne silings milion 10. Penjo en ni kara sirkal ne otiyo kod ripot mane e ng'eyo jogo ma owinjo chul. Juma ma okalo, Dean Kopere kokalo kuom jadolo maduong' e Diocese ma Nairobi Philip Anyolo ne obwogo ni osiptendegi
biro ng'anyo poni ok ochulgi gopegi mahao bilion 7. If they don't pay, there will be a shutdown. And you'll know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services to help the government and to help the people of Kenya in matters health as such. Chudo kata kamano gikoni ne ochakore kor jumano. Karalaimane ma itiyogo e chulo gi gopegi. Tich ariyo jatelo manyien mar migao mar thieth Aden Duale ka ofisa yanga ka sani to jo Kenya rito yudo duoko e moko kuom weche mamulo chudo kod gopego. Judith Omondi, Ramogi TV. Penjo thoth nyako Ramogi warito mar neno kaka Aden Duale biro tiyo mar duoko moko kuom penjo ma osebedo ka nitie sekta mar weche thieth ma pachoka. Oganda jo Islam kawuono ochokore kuonde mopogore opogore pachoka ne alam mar Eid ul-Fitr manyiso giko mar ndalo 30 mag tweyo e dwe maler mar Ramadhan. Kaka jafambo marwa ma Mombasa Georgia Okolero, tend jo Islam ne ojiwo jowetegi mondo dhi nyime kod chenro mag siro jogo maonge kod nyalo, kaachiel kod bedo jok manigi bolruok mana kaka gisebedo ka gitimo e kinde mag tweyo. E alap matononoka e kaunti ma Mombasa, meche kod meche mag jo Islam ne oyuoro e alam mar Eid ul-Fitr mane okelo kanyakla oganda mopogore moting'o nyaka jotelo mag siasa. Kato bedo ni mae gikon mar ndalo 30 mag tweyo, oganda jo Islam ne ojiwo mondo mi odhi nyime kod bolruok kendo nyiso kido maber to chutho siro jogo maonge kod nyalo. Tuendelee kufunga, tuendelee kuangalia wale ambao kwamba hawajiwezi, tuendelee kusoma Qur'ani, tuendelee ibada za usiku hata kama mwezi wa Ramadhan ushamalizika. Watu wamefanya ibada kwa bidii na walikuwa na mshikamano katika ibada. Maombi yetu ni kwamba tuendelee na mshikamano huo, uwe wa Kiislamu na zaidi ya Uislamu, uwe wa taifa zima na Kenya nzima inshallah. Wale ambao siku ya Ramadhani labda hawakuweza kufunga, walikuwa wagonjwa, unao Shawali hii umepatiwa mwezi mzima kufunga zile 6. Mwanzo unaweza kulipa alafu ukafunga zile 6. Na inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie, atusamee madhambi yetu. Jatend migao mar mwandu manielo kod yuto mag Nam Hassan Joho mano yore alamno ne bende opako piny owacho kuom medo chugo thuolo mag tije bede migepe mopogore mag piny owacho. We want to see more representation, zaidi kila mtu, na tukubali kwamba tumekuwa wengi na katika mambo ya uongozi ama uwakilishaji, kitu kinaitwa representation is very critical. Yani kila mtu ajisikie mimi nimewakilishwa kwa njia moja ama ingine. Weche mag rochruok magarita mosebedo ka nyiedhore kadhodh nam chumbine bende otwagi e nyasino, kuma jopiny ne ojiwo mondo mi oti kanyakla gi jotend arita mar gayo timbe makamago. Lazima tuwatafutilie mbinu shughuli waweze kufanya. Wanasiasa mukija mulileta ahadi kwamba mtaleta kazi. Hizi kazi ziko wapi? Tunataka hizi kazi muwape hawa vijana pia nao wasitoke. Let us call a spade a spade, not a big spoon. Hawa vijana ni vijana wetu, tuweze kuwaelekeza spiritual, kiimani, na serikali iwajibike upande wao kubuni kazi mbalimbali ambazo kwamba zitaweza kuwashughulisha katika siku zao za kila siku. To e chich jamni makikowani e chuny boma ma Mombasa, kwan dhano mane oyuoro mar nyiewo chiemo nikoni ne ni piny kipimo kod kinde mosekalo. Eid imekuwa imegawanyika, kwa hivyo wengine ni leo, wengine wanasema ni kesho, lakini twashukuru. Idadi kwa kawaida huwa kama sasa hivi tushamaliza hata mbuzi 100, lakini kwa sasa hivi tumeuza kama 20 tu. To e kaunti ma Kisumu, oganda jo Islam mane ochokore sikund primary mar Highway ne ojiwo jopiny mondo mi omed mana nyayo kwe. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron mane oyuore nyasino ne okwayo jogo mani kod nyalo mondo mi oparie jomochando e kindegi mag nyasi mondo mi gin bende giyud mor. Shukuru pia serikali kumketu kwe kuomwa Kisumu banyaka ka uchopo nyaka kamunu kama wachopo pokni gikao kaka wambe wanojende ma Islam jogo ma jo Islam bobe wanbe wan mana jo Kenya wambe upogne wapoka konigo pogne jog ji duto te ei Kenjwa kwa kaudi chiegni makawuono mondo wakonjo ma ok nyal ni sama ji celebrate piny mangima Kenya mangima
gin bende gi celebrate. Nyasi makamane bende obagi e kaunti ma Kwale kuma jatend migawo mar weche mag tuke Salim Mvurya ne ojiwo jopiny mondo mi omed mana nyayo kwe ka bende osiro paro mar golo obadho ne jogo mosebedo kadwaro kipande e pacho ka. Ma timore sechegi ma oganda mamoko igeno ni biro bago nyasi ne odiochieng' makiny ma ibiro telne kod Chief Kadhi ma pacho ka. Na tunamshukuru sana rais kwa kutambua Waislamu na kutoa vikwazo ambazo zinaleta ubaguzi kwa Waislamu zikiwemo mambo ya vetting ya kitambulisho. George Aoko, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi wakao yweyo mokwongo e weche manyien mag imore tinene ni in ma pod iketo Ramogi TV mi ipuoch gi pak kuom timo mano. Gi thuolo ni aneno ka ji medo ndiko na ka Ondiege Jausire wacho ni aneno maler ahinya wuoro jopiny ma okawo chik e lwetgi. Wacho kamano. Wacho ni tend Ruto en mana mar idhire gik moko ga goko ka koro Ruto pod medo mana nyiso ji gimowinjo bed ni gimodhi timo. Koro kwane gik motimo go mano jal moro ondiko ka wacho ni en bende koro semo Raila Amolo Odinga ni mondo were gi jatend piny. Okay. Winston Awisi kaya ngere Rongo wacho ni sub county jotend ong'ie wach mar shano maber wach thieth gilose gima nyalo konyo piny moloyo losa pile to gima ber ma jopiny neno onge mano ondiko kanyo. Ng'ato ndiko kanyo kwa Ramogi oywago wach mar CBC kata bedo ni CBC to kwa wacho weche manyien ka wacho ni somo mar CBC ni oromo akos jopuonj dwaro pesa mang'eny sana kuom jonyuol ber mana gi jopesa to jomodhier kawan to okwadware Owino Janabi mondiko kamano nyako Ramogi ouma ahinya wach mar CBC no. Erokamano okwayo jodolo mondo olam ne gwenge ma Magoto sana vijana omondi odedo kawuok Magoto ma ondiko kawacho kamano. Erokamano nya deno japeng bao moja wacho ni batene ni yo makare kantire game Gotregea kendo weche manyien mago imore chopo na yo maler kendo yo maber kabisa. Mora inya ngimeno da ilongo ni Amanda Lavenda. Okay. Steve Oburu kantire gwenge mago Yawi Beach wacho ni Maraga toromo gitelo no mano kaluore kod report mar Maraga. Weche manyien chopo maler seme Kurwenja wuro kaka piny orumo olamuru ne piny mondo Nyasaye omiwa kwe makende. Bishop David Mbaye Polo Kutomar Karombe School wuro kaka onagi tinde kawa ngima dhano eyo mayot machalo kod mano. Okay. Mago gin weche manoka ondika indi. Kasto Mwalimu Evans Agaya wacho ni I don't support taking law into their own hands but again why rape and kill a young soul. Mago penjo majapunje Evans Agaya penjo. Nyathino en koda ratiche makonego roch kata matin. Mano japunje Evans Agaya. Kasto Brinton Waringa bende wacho ni onena yo makare mano nyakodera okoni entire gwenge mag Ongata Rongai omor gi Ramogi TV weche manyini. Sama Koranja Majaruwe bati aneno malera ahinya. Aneno Kamaraga koro golo koke kendo piny ber piny maridadi piny sawa. Makamu koni bati amor gi weche manyien mag Ramogi TV kaka gipilore kendo gimiyo oganda bedo gi ng'eyo odok bende wuok kuom jopiny. Wacho ni mosne Super PS Raymond Omolo gi Waziri Opiyo Wandayi wacho ni Kenya to stability osebedo e chakane nyaka ncha jakom Riebade ma nyis jatend piny William Ruto yo mowinjo bed ni oluwo gik moko biro maber kendo biro bedo mongire kaka jakom neno. Mano makamu uluongore ni director mar broad based government Western Kenya region sano kono dhi nyaka piny mangima wacho ni dunia msima. Okay. Morris Dianga uri Kamugundo bende koni onena yo makare kendo mor gi weche manyien mag Ramogi TV. Odhiambo makawuono ni Dianga ndiko ka ko wacho ni bati aneni malera ahinya odaka mor koda kaka weche manyien pilore kendo kik oganda timbe njore kage paro ni gibiro dhi nono. Ki neko gi pala to imbe pala no ema samoro nyalo luar kuomi. Obila bende oneni otimo tijgi mondo kik timbe maundu medre e kor gwenge mathurka mano wacho kaluore kod gima otimore e gwenge mag Magoto. Architect Evans Asiyo wacho ni lit
kaluwore gi weche njore mamedore e gwenge mag piny Luo. Akwayo tend nanga garita mondo mi otim gima ginyalo timo mondo piny obed kod kwe. Chieng' jakosege Onibati oneni malera ahinya gi Milinet mar Masara to awuoro gima jopiny otimo gwenge mag Magoto. Nyakwara mogi yiena mondo mi akaw yweyo dakika 28 sekalo bang' saa 3 kaduogo pod weche mamoko manyien nitie kama Ramogi TV weche manyien magoimore. Bin pirumo ni kendo gi Power Tank kikibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo tola mar 077 900 mondo mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Matich matek manade ni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza. Anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Wanambote. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Shukran. Watim kama Kaudera irwaki, kausuka mungitwe, walim na mchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Machiegni kendo nyakwara mogi bang' wuok iwe wadhi nyime. Obila mag okwach kich oyango ni gitimo apedha mar ndheyo achije ma itudo kod nek mar Chukdara ma jagni 70 manyo negi gwenge mag Homa Bay. Komanda mar obila mag okwach kich e kaunti ma Homa Bay Charles Koilenge owacho ni gitimo nonro ewi monjno manyo otim e duka moro kendo manyo onegi e Chukdara ma nyinge Harrison Apollo andika. The night of 29, after gaining access of the facility, they hit the watchman on the head, bleeding, and succumbed to the injuries. And they went inside. They ransacked the entire premise, stole TV sets and other valuables. You cannot account for at the moment. They targeted the safes where money are kept, TV sets, beer. Kawasure ne yuarruok medo gidore e kind kambi kunyo mula mar Shanta Gold Company kod jodak e gwenge mag Ramola kod Munungo mayudore e counties ma Siaya kod Vihiga ewi thuolo mar chako kunyo mula ayanga e gwengego. Jodak mar Ramola kod Munungo kokalo kuom okil margi Willis Otieno
dwaro mondo ogo kambino marufuku mar kunyo mula kanyo ka ging'ur ni kambino noyudo obok mag kunyo mula e yor mibadhi. Otieno Daniel Giler mathoth. Kolose pap mamuodi mayudore Ramula e kinde romo mar jodak mar Ramula to kod Munungo, okil Willis Otieno wacho ni gibiro chwalo bura e doho mondo mi omak kambino obok mag kunyo mula e alworano, kolaro ni kambino notiyo gi jodak ma onge ng'eyo mar chik e yudo obok machiwo thuolo mar kunyo mula kanyo. To ng'ato ok nyal bira e loma mari to chako timo prospecting. Consent magiwacho ni ji nomiyogi consent gi, ne gibiro ba giwuondo jopiny moko, jodongo ma ok osomo, ok olony ahinya e weche mag buk. Owuondgi ni timonegi Inua Jamii, moko wuondi timonegi Shifsha ni mondo giket mana nying-gi. Piny ni giyie, giket kokgi. Omedo ni moko kuom obok ma kambino nigo noyudo e yor mibadhi koko ni osechwalo obok mag ng'ur ne riwruoge piny owacho kaachiel kod jokan mwandu mawuok e piny maoko, koluwo ni kaka ging'eyo thoth jodak mar Ramula to kod Munungo pok ochiwo thuolo mar kunyo mula e lopgi. Open pit mining en ni gidwa ni mondo gidar ji te area ni kapondo yienegi. To pok giwinjre gi jogi e yo moro amora. To jogi be pok oyie ni gidwa ni mondo golgi ka. Gisani kwan wauromo kawuono nikech magi koro isechiwora ni adhi chung' negi e kedo kendo neno ni ratiro mar jogem gi jovihiga midwa time mining ni giyudo ratiro margi. Okil Otieno omako chung' ni ok gibiyie mondo mi kambi mar Shanta odhi ataro mar chik, ka bende ochiwo siem mager ne okwach kich mayala mawachore ni kambino tiyogo e dhiro jodakgo mondo mi ochiw lopgi. Machielo madwa wacho ni jo Shanta osebedo ka tiyo gi apisa mag polise moko mantiere yala, ka gitiyo godo mondo gisand godo jogweng'ni. Jodongo igonegi simbe gotieno ni Samon ni kinyi mondo ibiri yala, ji ok nind nikech giwacho ni gidagi wach mar gini. To kendo ng'ato dhi yala kanyo, gidhi kata ndalo adek ndalo 4 ni gidhi yala, to be gimipenjo gi onge. Nwasendiko barua ne jo IPOA, nwasendiko barua ne Internal Affairs kwa nyiso gin mayo madagi. Jodago kotelni gi William Onyango to kod Philistus Obura bende omako chung' no gibiyie mondo mi okuny mula e alworano nyaka chop kinde ma ibiro luwe chenro mowinjore mar chik. Adwa wacho ni wawacho ni Santa Gold ni ok wabiyie operation mare moro amora e iye ka kaka weg law, nikech consent magitero ni sirikal ok noyudi e yo mopwodhi. Mokwongo ni ok gibiro irwa. Mar ariyo, jok miwacho nene choko consent gi gin dhano 27 magiwacho ni gikete ground. Jogi wakia kata ng'ata achiel. Santa Gold hatumtambui ni nani. Sisi kama wamama tumesema Shanta must go. Kambi kunyo mula mar Shanta osebedo kalombo jodakgo mondo mi oyud lesen mar kunyo mula e lono, okang' ma jodakgo ok dwar. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kambi mochung'ne gero meli e pacho ka Kenya Shipyard Limited otieko ondho yedhi 6 mag lupo kod maketo arita e nam lolwe, yedhi ma olosne kaunti ma Siaya. Yedhigo ma ichano chwal e dho wedhe mopogore opogore e kaunti ma Siaya biro konyo ji weche mag arita ne jolupo ma osebedo ka kalo e chidh nade kod sand kowuok kuom apisas mag piny Uganda. Yedhigo ma bende los gi lony marito alwora apaka ok nyal bago kendo gin kod nyalo mar rito ngima ji ma oidhogi. Kowuok e gwenge mag Siaya ma ondhnegi yedhi nyakwara mogero ni skund sekondar ma Kipcherere ei Baringo ochung' kaka ohinga motegno ne jopuonjre kod jodak makono bang' bedo kar dak kendo kar tony e kinde mag monj mag kuo jamni ma osebedo kadhi nyime e gwenge makono. Kaka Cynthia Onyango lero, moyo nus mar jopuonjre ma somo e sikundno ok dog pacho bang' sikunde lor kaluwore kod luoro mar nok mar arita kod midhiero magineno e kinde magin pacho. Jore mar kuodho kod nok mar arita kwe ei kaunti ma Baringo osekelo midhiero mopogore ne jodak, ahinya to joma mine kaachiel kod nyithindo. Midhiero mar chiemo matinende, pi maler mar modho, kar dak, arita ne jogo mang'aw osekelo pek ma kinde ka kinde. E kinde ma sikunde ma pacho ka gin mana kuonde somo kod yudo tiegruok, sikund sekondar ma Kipcherere ei Baringo ken mana kar somo kende, to bende en kar tony kendo kar jot mar jogo mang'aw manjore mar kuodho odaro e miechegi. Our school attracts students
in two ways. One is because of performance. Number two, it is a rescue place. Most of the parents you see here are parents who are affected by the banditry. And sometimes they bring their children here for safety. So it's a safe haven for our children. And sometimes sending them home even for anything is difficult. As we are talking today, two of my girls are not in school. They are attending the burial of their father who was killed this week. Kaluore kod Wycliffe Tobole, ma en jadak ma Baringo County, oyango ni sikuno osekonyo oganda makono yudo kama gibuoro e kinde ma lweny onyoro gwenge makono, kaluore kod njore mar kuo dhok, ma opogore kod bedo ni sikundno timo maber e yore mar somo kod tiegruok. A school that receives students who are victims of insecurity in Baringo County, who dash to Kipcherere for safety and again to pursue their goals. There is a big challenge of insecurity in Baringo County, particularly in Baringo North, Simosoi here, where Kipcherere Secondary School is housed at, and also Bartabwa Ward, and Baringo South, the sides of Mukutani, and those areas in Baringo South. Jaod bura makono Joseph Makilap, oyango ni chenro mar sikunno sebed ka ikonyo kod kony mawuok e sirikal, kokalo e basari kod sir mamoko makonyo e konyo jogo mogeno e kony mar sikunno, kaka kar yudo chiemo, kar dak, kod kama giluongo ni pacho. Only this school got 2.5 million again to assist those students that have challenges so that they can be able to contain them and be able to stay in school. Even when schools are closed, there is a category of about 300 students who stay in this school throughout because this is home. This is home. This is where they can find food. This is where they can find their parents because sometimes their parents, wherever they are not on a permanent situation because of the issues that are happening down behind me here in Simosoi of insecurity. Kinde mamonj kod njore mag kuo dhok dhi nyime gwenge mag hoho mar Okak, mine ringo kod nyithindo kamanyo kar jot. Sikund sekondar ma Kipcherere en ohinga kendo en geno mar jogo mayande geno gi duono makonyo gi dhi nyime kod ngimagi mapile. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ramogi, weche te mamit kata gimoro amora mamit ok kal e dhok kende. Gima mit nyalo kale wang', ma wang' bende nemo ne ka chuny obuonjo. To moko bende nyako Ramogi kalo e it. Mana kaka Jumapil ka Jumapil, nitiere weche manyalo nyosi, kendo mi buonjo to mana kokalo e masako it. Walter Nyambaga ochoko weche kendo keto gi wang' achiel nyako Ramogi e yo machalo kama. Jaduong Salasia, in kodo yuak mane? Na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Yuak mane? Walinitoa kwa komiti zote. Okay. Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua sijui nini. Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani, wakuja na mimi supu shiwali. Koro in kure Udmumias. Mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge. Sawa kare. Youth leader Masiaya, jambo. Mimi sijui kusema haya. To ikoni Uhuru notimo ang'o? Uhuru Kenyatta warned you people. Ang'oa? And told you that you will cry. You will cry. Okay. To koro gisani gitimore nade? Now, when you are crying, you want Raila to come and rescue you. How does he do it? Onger kanodwaro ip mabor to nomiye. Koso nang'o? Weyawegi kanyo. Okay, David Osiany. Koso David Osiany. An? In kod penjo. Penjane Uduma. Benitie jatich. Manyalo holo jal mondike pesa. Kuom ranyisi ka japicha, jatija, to an mudos mare. Ni in ondiki to ng'amondiki no ema chak kwai pesa. Okay, David. To ndiko to wachi ang'o? Ngeche ndiko. Ang'oa? Ni en gima ber konyo ng'amochan. Ng'at ma konyo ng'amochan holo Ruoth Nyasaye to gikone ibiro chule. Well, kare ber. To Kisumu ka sani liet. Nyaka mami, awinjo ni Owili sani partner ni. Owili partner
wane deputy governor Sario Manyongo nigo. To chon ne chalo nade kata inyiso ni to mbele ka dhi chalo nade? Mabiro cha wili. Akeno partner kodinango. Koro yawuowi machung' owe kaso mine. Koso mine be dwa chung'. Chuogi owe tuko kodo jomo bet kage gin mine. Koso gin mine. Magi jomage. Okul mine. Totam chuogi chunga kane gichung. Wado wabet. Yawa nyaka mami. Nuoye ane. Totam chuogi chunga kane gichung. Wado wabet. To kara in be ichung'. Dumisa kuye ni chogi undo chung. Ang'oa. To wabet. Kichung' dangi ne matek. Kamano no muda be chung koso giga chung. Achung koso giga chung. To wili to wachi ang'o? Ito wana ane mi kwa marga China wana lomi. Aya. Rigiji ok mor kod jamadar. Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi, please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Well, jumani jopuonj bende nyokawo namba kod jopuonjre ara kidhura ne miel kama tin. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Nakora mogi winjo kaka weche osebedo nyaka kama oyienge gode masako it kaka ji otieke Nyambaga otieke gi weche mag were gi miele skul dakika 45 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag oimore chak ka oyweyo machielo. Erokamano nya Kevin Omondi wacho ni wawinja kendo nena malera nya ntiere gwenge mag Anyiko. Wacho ni ayie kaka dongruok ochomo masawa jatend piny odhigo kapu mopong' kata oikore mar dhigo kapu mopong'. Toyo Lela wacho ni Ramogi TV neno malera inya gin gi familia giduto te timo mos ne jogo kata wacho ni owuoro kaka weche chalo e gwenge mag Magoto kocha. Okay. An Jim Modede from Kilo Uriri. Eid Mubarak ne jo Islam duto te masako it mitndi. Winjruok kod riwruok kende ema nyalo kelo lokruok. Apako okay. Apani okane otene yo makare tabu kantiere Barolengo wacho ni Charles wacho ni oimore kendo moso Honorable Anyanga penjo moshimani to ma apani no ndik chon di nikech okay mano ndik chon yakora mogi ng'ato kao ka ote manor 2022 sani wane 2025 en wach marach ka jopiny nego ng'ato e nyim polis Dismas kowuok Molem Nairobi wacho ni obila owinjo bed ni keto sinani owuoro kaka weche chalo e Kenya matinende maremo to chwera oyaye kendo ng'ama deo bende onge. Alex Kantiere Kirindo Bita wacho ni amor gi joma neno ni weche arito bedo kare. Ondiko wach moro kama okapar ka ang' naketie it oganda kichaonge gi teko mar timo mano. Gikinde ni yena monda kao yweyo machielo dakika en 47 bang' saa 3 mar otieno ma en oimore Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Nohero gi chunye duto. Oda eri kana nyaka sani tadwaro mondo wadak. Kendo nochiwo gimoro amora ne nyako manohero. Onge gima pok atimo ne nyango. Osiko olwero. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kata kamano, hera nyalo siko kuom kinde maromo nade. Sama dira en miriambo. Dio. Ano kadwari, by the okadwari dalaka. Seche moko, hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Awinjo kanyako ni, anana maber kan bute, anano kan gimor kan bute, ahero nyako ni mama. Manro nyako mane nyathina. Rito keny ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko, kendo beduru gi chir. Kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari, di star 811 star 414 hash. Joloch season mokalo e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka Gor Mahia owuok amodhi nono gi klab mar AFC Leopards e tuke mag adhula lig maduong' ma Thurka mano bagi alap ma Nyayo National Stadium. Gor Mahia mane gin welo koro mako thuolo mar adek e chung' mar klepe lig maduong' ma pacho ka gi point 43. Point abich tok Police FC momako thuolo mokwongo. AFC Leopards kamachielo mako thuolo mar abich e chung' mar klepe motelo ne Mashemeji Derby mibiro bagi kendo chieng' Jumapil mabiro. E tuke mamoko mane obagi e lig ma pacho ka klab mar Shaban oloyo Murang'a Seal gonde 3-0 ka Police FC oloyo Posta Rangers gol 1-0. KCB ma owuok amodhi gonde 2-2 gi Kakamega Homeboys. Musa Sharif Bako Mikatalo vai peleke kwao unaletwa cross nafasi la oh my god Sharif Musa Sinisa anasema hapa wameachwa hoi FC Leopards. Bishop anasema nini? Imefikia Ben Stanley Omondi kwake Austin sasa Austin he was onside. Alikuwa yupo eneo sawa kabisa. Lakini amepiga Tim mar Kenya jotugo ma nyiri ma higni piny 17 Junior Starlets biro rakore gi tim mar nyiri ma Morocco e tielo 2 mag tuke osiep kaka yo mar timo ikruok margi motelo ne tuko kata tielo mar 3 mar manyo otiko mag donjo e tuke mag piny mangima. Tukegi mag osiepe biro seche ma tim mar Junior Starlets timo ikruok margi ne rakruok e tielo 2 e kindgi kod tim mar Cameroon. Tielo mokwongo mag manyo otiko e tuke mag piny mangima ibiro bagi alap ma Nyayo tarik 20 mar dwe manyien kapok tielo mar 2 Cameroon obago ne Junior Starlets tarik 25 alap ma Stade Olembe. Jaloch e kind Kenya kod Cameroon biro ng'ado tiko e tuke mag piny mangima ma ibiro bagi e piny Morocco e kind tarik 17 ma dwe mar 10 nyaka dwe mar 11 tarik 8 ma higani. Tim Kenya Shujaa jotugo mag rugby ma yowuoyi jotugo 7 koni gi koni nologi tim mar Afrika ma milambo points 19-17 kendo tieko e thuolo mar 10 tielo mar Hong Kong Sevens alap ma Kai Tak Stadium. Shujaa norem chopo e quarterfinals bang' logi gi tim mar Great Britain